Ya Karamogi, Merry Christmas. Erokamano kuom yudo thuolo mar mondo mi ine weche manyien e chenro mar Migago, weche manyien ma mesa makawo weche manyien osebedo ka nono ni luwo ni kendo ikoni e yo makare magi e weche mabende omiyo pek. Jodak ma Nyamavila e Kayole yuago muko mag udigi kata bed ni dono chungo chenro ma kamano. More ni joluok dhi dala no, mano gima wakia e Luo United Mtongwe, wan wadhi dala. Giloko ne diek machamo kambula. Koro kambula no ka nyathi osedonjo e group ma kambula no. Ing'eno ok ong'e ni ng'a. Kuom jodak ma Mombasa yuago wich bar mar wuoth dhi dala ne sikuku. Nengo mar ngima kod onge mag tije en wich bar maduong' ne jo Kenya kaluwore kod nonro mar kambi mar Infotrack. Ya koromi kaka pile layo matudruok ari adek auchiel nono en mana man thuolo bende yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook ka achiel kod X mar Ramogi TV. An bende nyalo yudo achiel kachiel kokalo YouTube page mara ka achiel kod Facebook page mar Ochieng Emmanuel Wago Mbaka. Bed kode chakruok nyaka giko. Jatend migepe kendo jatend migawo ma tudruok gi pinje maoko Musalia Mudavadi otelo e keto e kogno singruok mar tich mong'ith kara performance contract e ikomenda ma 2024-2025. Nyasi ma gibedo godo kod jagoro mong'ere migawo ma tudruok gi pinje maoko Roselyn Njogu e apis jatend migepe Mudavadi okoni ageto mar piny owacho en ma bende nyalo chopi kinde ma imedo keto kenge mag chwalo ne jopiny chenro mag piny owacho makare. Mudavadi loni keto kogno girimiti mar tich mong'ith konyo yango kendo luwo kata tayo chenro mag dongruok mag piny owacho. Your Excellency, it's really our pleasure that we have continued to enjoy your leadership and your support, so that as we take off now, particularly some of our institutions that have not yet signed their pieces, as we take off now, I think the road ahead is much more clearer. Grateful also for our wonderful team that does all the heavy lifting. We're looking forward to an exciting, really half of the year of finishing the implementation of this contract. We've had a fantastic and very, very busy year already, but looking forward to really drilling in and getting the work done for the people of Kenya. Thank you. This to your operative level, because sometimes we have taken even as long as 3 months or 4 months before you sign with the other people, and that is not good practice. So before we take the break, it's important that we execute this so that January kicks off in proper earnest. Ya Karamogi mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyero romo manyocho bedi kind jatend piny William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka kwendo romo e kind jotelo ariyo kendo ok nyis ni koro ganda masawa siro Ruto. Kolose kinde twak gi Inoro TV, Rigathi okoni oganda mowuok e alwora mag Mount Kenya kata god Kenya ok nyis yo kendo sani pod giporo wach ewi ka gibiro dhi e yiero maduong' mar higa ma 2027. Oloni ok gibie bedo maonge duond bura kaluwore kod sand ma gineno bang' ne gisiro Ruto. Angekorwo president yarathire kuona Uhuru Kaponi jatend piny ne oneno ni ber okwa Uhuru ng'uono kuom gik mane owacho kinde kampen mano ber. No miarire mararirie to ndirare ho ndingiaria makmana ni romono ne en mar Ruto gi Uhuru ma ok ni ne otime e lo oganda Mount Kenya. Jowagi ema nyisoga jotelo kuma gidwa dhiye. Ndiragwo ni atongoria uri gwika na kuri guthie. To kiseng'eyo kuma gidhiye itelo nigi giyudi mbele mondo itergi kama gidwa dhiye. Jowagi ang'egi to an gi tich maduong' mar winjo gima jowagi dwaro. Podi waporo wach mondo walos gi duol achiel. Uneno kama wayudore to okwadwa ni gino otimre kendo, to koro wago kwano mondo kik wuondwa kendo.
andu aitu ni omeraga atongoria kuria maguthie ng'ama ne wayiero gi kura mang'eny moloyo oganda mora mora koro sani jatend piny olokore kuro sandowa to wasewacho ni ok wabidhi arus gi ng'ato gi mitoka ma ok en marwa nyaka wadhi gi mitokwa na gutiri hindi ngi tugetikira kuheana kura citu oguo. Jowuoth kod johala e boma ma Voi nyiso mor margi tok gach okolo mar SGR ma Madaraka Express chunge Tisend Voi otieno manyore tielo mokwongo tok jatend piny Kenya golo chik mondo tim mano kaka yo mar ting'o malo chumi e gwengego. Kaluwore kod moko kuom jogo manolor kowuok e garino to kod mago manoidhe gilero ni okang' no biro kelo ber mathoth. Thoth johala osebedo katiyo kod bas kaachiel kod loche mosekawo kinde mathoth e wechegi mag chwalo mwandu kod wuoth ka koro gin gi geno ni okang' mag gari chung' e kinde manene wuoth e gwengego biro ting'o malo uchumi. It's my second time to use SGR, but the first time to use this one for 11 p.m. Yeah, it is swift. We've not had any challenges. We are hoping it continues that way because even moving to Nairobi, when you have errands to run around Nairobi, maybe in the morning, it will be easier because now going to Nairobi using bus, it's a little bit slow. But now when it comes to using SGR, it becomes easier and faster. Because right now you can go to Nairobi, do your errands, then come back the same day. Kwanza kabisa nafurahia sababu ya introduction ya train ya saa hizi za usiku, za saa 5 za usiku. Kwa kweli itasaidia Voi na uchumi wa Voi utainuka tukiangalia kwa upande wa biashara. Wanabiashara wa Voi wataweza kusafiri kwa wepesi, mchana wako kazini, usiku wana travel, unaweza pata usiku waende Nairobi. Riwruok mok mar piny owacho Elimu Bora Working Group koro dwaro mondo mi nywanda jonyuol e chenro mag omenda duto ma itiyogo e skunde mag piny owacho ma pacho ka. Mabang' lipod janon buge omenda ma pacho ka keto e lela skunde 9 mag chechgo ni osebedo katiyo kod omenda go arietha kendo ataro mar chik. Kaluo skunde moko ma omul oriwo Maranda High, Kanyawanga e kind mamoko kaka Judith Omondi lero. Gimatin ne jumbe 3 kende to skunde iyaw. Riwruoge ma ochung' ne weche somo osechako golo dok e jonyuol kendo koro gidwaro mondo mi riw jonyuol e thoth weche mag omenda e skunde mag piny owacho. Magi biro bang' ripod janon buge omenda ma pachoka keto e lela skunde 99 ma ichichgo ni osebedo katiyo kod omenda arietha kendo e ataro mar chik. Pesni mang'eny ma dhi school from the Ministry of Education kod ma parents chulo kaka school fees ok osebedo katiyo maber. Nearly 70% of make skundegi fail to align with the public sector accounting standards. Gima kendo wado nitie weakness which make governance, of which 65% make skundegi gin kod very very weak boards, are not properly active and do not meet compliance standards midwaro. Mangiso ni tich mono bendi gitiyo haka board gin kod a lot of weakness. Ripodno oketo e lela skunde ma oriwo Kanyawanga High School e kaunti ma Migori, Maranda High School e kaunti ma Siaya, Nyamira Girls kaunti ma Siaya, Moi Girls Kamusinga e kaunti ma Bungoma, Butula Boys e kinde mamoko. E skunde ma omul Kaluo, Maranda itudo kod chulo jokanyo mag board mar skundno omenda mabalang' kata allowance ma okalo omenda ma owinjo chulgi, ka bende ripodno yango ni ne oti kod omenda mathoth ma okalo kod milion 8.5 e gero kuonde nindo 2 mag jopuonjre. Migawo mar somo ne opuodho maromo milion 26 ka omenda mane otigo nyaka utego rumo to ne en milion 32.9. Kanyawanga nitie mwandu mane onyiew manengo gi romo milion 3.7 e ataro mar chike mag nyiewo. Gimiluongo ni school inspectorate system mondo bed strengthened. Nwach inspection mar skunde osebedo weak. So I don't know, most of the school boards are not properly vetted. The performance maregi bende is very low. Madware mondo bed regularly assessed. Koro kendo you work mondo parents
obed involved. Kik wabed na joma chulo school fees to waduogo dala. Wabed involved with school decision making processes mondo make sure ni pesa mochiwi school tiyo kakare. Kik wawe ni japuonj, principal kod BOM matimo ha gidwaro. Nochore ni parents chulo pesa mang'eny on top of capitation to ng'eny pesnigi lal through non-compliance with procurement and accounting standards. Riwruogni mar elimu bora kopogore gi ripod janon buge bende osayo weche mane jatend piny ogolo e wi chung' mare dhi nyime kod keto e tim lai manyien mar chwalo omenda e kuonde tiegruok mamalo. The president wacho maler ni the new university funding model biro dhi nyime kendo ochuno nyako dhi nyime. Koro ken wach mayot ahinya nikech ma wach manie nyim doho. It's a matter before the court. To kaber to nego bedni wan jok ma waluoro chik. Kendo seche ma wach nie mbele court kama onego bedni wamiyo court thuolo kendo wamiyo court luor moromore kode mondo ging'i wach ni matut to kendo ging'ad burani e yo makare. Doho chano golo ng'eto mare ma otenore kod laini odiochieng' makiny wuok tich mar tarik 16 dwe mar 12. Judith Omondi, Ramogi TV. Nondo mar riwruok mochune kao pacho ganda mongere ni Infotrack oyango ni 54% mag oganda jo Kenya yuago pek mar ngima. 36% yuago nok matije, kata 26% yuago ng'eny kata mibadhi motiape pacho ka. Nondo bende yango ni 54% mag jo Kenya onge kod yie gi duol matao yiere pacho ka IEBC etimo yiero man thuolo kendo ma uyanga. Nondo no bende yango ni 37% mag jo Kenya onge kod yie kod od bura mamalo. 33% onge kod yie e doho ka 1% kende emani gi yie kod piny owacho ma pacho ka. Maybe come up with a huge percentage. Thank you. Percentage on this process where you really focus on the youth. Majority of Kenyans are very concerned about the high cost of living. 51% mention cost of living as their key issue of concern. 36% of Kenyans mention unemployment. And 24% of Kenyans mentioned corruption. Overtaxation was mentioned by 23% of Kenyans. The issue of migration from NHIF to SHIF and SHA was mentioned by 23% of Kenyans. Most Kenyans, 60% of Kenyans, don't have confidence in IEBC to conduct free and fair elections in 2027, predominantly because of lack of transparency. 47% mentioned that there are corrupt officials within the IEBC. And then another 47% said, well, in the past, there have been irregularities. And because of those past irregularities, they do not have confidence in the IEBC. 30% of Kenyans do not trust the judiciary at all. 28% of Kenyans do not trust the Senate at all. 37% of Kenyans do not, respectively, so 37% do not trust the executive, that is the president, his deputy, and the cabinet. And another 37% of Kenyans do not trust the National Assembly. Ya koromogika wawere ginondo no wadhi yuyo kata kama kapok wadhi yuyo nite jogo manena chiel ka chiel kendo orot na bambarari adeka uchiel no neno maler ka ntiere Karen mano Omondi ro kamano kuom kete Ramogi TV Omondi Michael kawuok Siaya otene Otino Kevin Samuel Omondi Michelle Akinyi wacho ni wish them a Merry Christmas and Happy New Year. Mor kod Ramogi TV ero kamano kuom kete Ramogi TV ero kamano ng'ano ng'isa ni Ochieng Emmanuel Edenadi Anyene Ramogi TV ero kamano machiegni kaunido thuolo mar loso kodwa Merry Christmas. Merry kawuok Katolo ero kamano kuom kete Ramogi TV chenro mar migage wacho ni Merry Christmas ero kamano. Oraro wuod Nyasiaya Jamabinjo Asembo inena in kachiel kod jaodi Violet Oraro ero kamano kuom kete Ramogi TV Merry Christmas. Amor kodu madeno kawuok god Jope Merry Christmas Ochieng Emmanuel to kod Ramogi duto te ero kamano kuom kete Ramogi TV. Clinton ka intiere Ririba iwinjo lendo yo makare ero kamano kuom kete Ramogi TV chenro ma Migori Merry Christmas. Anjem aneno ka intiere Siaya gweng' ma Kobare
amor kod migago e Ramogi TV. Merry Christmas Jane, erokamano kuom keto Ramogi TV. David Obel ka intiere Kipasi Kanyadoto, imor gi chendo mar migago, in gi babani Naftali Obel. Amos ni nyakwar Perez kanie dala mar Kipasi. Merry Christmas, erokamano David Obel. Oraro wuod Siaja Mabinjo asero ote mari David Obel asneno ote mari erokamano kuom keto Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Snack time! I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Duol mar SHA matayo kombo manyien mar thieth nogolo lipot ewi nengo mar thieth e bwo chenro adek mag chiwo mag SHIF, Primary Health Care PHCF kod mag tuoche mapoya kendo mata. Ma SHIF nengo mokete mbui mar SHA giwacho ni chudo mogo chape oboke piny owacho gin mago maneno ni ji duto yudo thieth makare. Giwacho ni sama chudo mag kuonde thieth okalo kwan ma oketi, biro dwar jatuo med gimoro matin kowuok e ohuke. Thieth mar ICU kod HDU giwacho ni chudo biro bedo kaluwore kod kar thieth ma ng'ato yude thieth. Kar thieth ma level 4 gibiro chulo $3,360 e odiechieng', level 5 $3,020, level 6 $4,480 ka ot manigi ndalo 180 mag thieth e kuonde thieth gi. Ma bende omako kuonde thieth mag piny owacho mitayo kod kanise kod mag ji giwegi. Giwacho ni ging'iyo loso ng'ikruok ahinya thieth mag kansa, tuo nyarogno, nyuol kod thieth miyudo ka idok dala.
E konyo loso weche gi kokalo migawo mar thieth, iloso komiti mar nono bech thieth kokalo e okumba manyien kendo biro chwalo duoko e bero chenro mag thieth. Kawer gi wechego en ni jodak e kar dak ma Nyama Villa, kar dak ma Kayole ochiew kawuono gi buok makende tok geche muko mag Komeko chopo kendo chako muko utegi. E chenro mane otagi achiel kuom joket mwandu boma Nairobi, jodak kata kamano wacho ni chenrono nochungi gi doho. Ma en muko mar ariyo ka mokwongo ne otime higa ma 2018. MCA mogwel ma Nairobi nomaki katemo chungo mukono kendo tere tesendo bila ma Kayole mondo mi ndik dhoge e wi chik mogol e doho. Kawer gi mago piny owacho e kaunti wa Migori dhi nyime kod romo kod rowere mar winjo ywak gi kaka yo mane ni onywand gi e chenro mag dongruok. Ma ibiro kinde mar rowere osebedo ka ywak ni piny owacho mar kaunti no osewegi oko e chenro go, nok matije remido thuolo mar somo makare nikech nok mar omenda mar somo gin mokuom gigo mar rowere kaunti no ywago. E kinde twak mare kod rowere gavana e kaunti wa Migori Ochila Yako ne owacho ni ber ka rowere chopo ywak gi mondo piny owacho chop dwaro magi e kuonde ma ok dhi kare. Tiwe legacy mari chemoro obowacho ni vijende gi no yudo technical skills na non diketi nikech honorable governor marwa koro kwani we legacy mari area ni ono ongega pile pile ni area ni en ma go matafari gi uso changa governor adagi we legacy mari loke nying ma area ni governor njegi governor scholarship ogino wachno iwo kan tinyi tido ma pod somo basa rikane kan tiwe chima kwenyore ogino kindu mani ke tinjote Hello, Kai, one key population by one. So she come and come MP. You want to wait, can you promise that Chaka want to be to Sonyancha? You know what you do. But the South Maria Makata. Iwinjo kogutu Lazarus owacho ni wan gi pesa ma wabiro miyo jogo manie grube mag gohala, wan gi pesa gi kendo wachako miyo gi juma manyien. Pesa no samoro nyalo bedo ni okoromo jite. Tema dwaro nyiso ni wabiro miyo gi kaka wamedo dhi mbele to wamiyo gima ne ok timre. Basari matindo bende wabro timo. Kawer gi mago matimore Migori en kinde Walter Nyambaga mondo mi osak itwa ne kwaramogi bende iwinjo masako ite jumane. Jo siasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche mamit kendo makelo nyiero. Del nyalo jony kendo dwaro ni irwae ng'ede ni. Wawinjane ma ochoki kod Walter Nyambaga masako it kawuono. Jaduong' wacho Kimi chando pach jopiny. Ang'o miyo Kimi ento ok nyal manyi yadhni mondo chuogo ng'ato tik higni 5 nikech muonyo yathno. Donge yath mimuonyo nitiere? Jok ma muonyo yath be ywak. To giywago ang'o? Ni yedhe golo gi muonyo. Koro ineno nang'o? To Kimi ni en ok nyal yudo sindan michuoyo go ng'ato mondo mi kati tiek higni 5. Wach dwaro ni mondo losi. Nyamita omno wer. Nyinge ber
moloyo ingeno ageno ka nyingebe moloyo ne kendi kaka Ruoth Nyasaye ber. Joma ogeno kuome gin johawi. Agoero kamano ahinya ne Nyasaye. Aya, wasewinjo wer. Koro jiwane wesno ne ojende. Ka ng'ato tiyo kodi sama pod in gi teko, ka ok oteri skul noda miya rungu, mano jachien. Jadolo Nyamita, nwane kar wesno endo. Ka ok oteri skul noda miyi beti, mana ang'owa. Aya, kare wawere kodi Uduriri. Wapenje ne jadolo Belkambi, ni joma nindo e kanisa to itimo nade. Kale miyo bro nindo tero ka jal malak e wang'. Kale nindo ni maber makopang. Sawa, to rawere mageto mana mond ute ji. Awuono nyiri ng'eny. Kambese ni neno koyombi, dwaro ja nyithindo adek inwang'o anwang'a. Dwaro ja ariyo inwang'o anwang'a. Dwaro ja achiel inwang'o anwang'a. Dwaro ma pod opong' iye inwang'o anwang'a. Dwaro chumbi jiriman mosetamo wang' ng'ato inwang'o anwang'a. Ito ni chumba ng'owa. Dwaro chumbi jiriman mosetamo wang' ng'ato inwang'o anwang'a. Orengo Nyatieng', ng'ama omako chuny Afrika sani? Ng'at ma koro omako chuny jo Afrika mang'eny en Raila Amolo Odinga. To nang'o? Koro kata president moro dhi go kura to ng'eyo. Aya, jaduong' un gi wach. Nitie wauni moko, kijende moko mosefomo group magi mar nego ji. Jomage? Nitie wauni moko, kijende moko. Ei. To wachno lich. Gima lich moloyo ni ng'at marachni imake to chako duogo dala ka. Jadolo Belkambi, winjo gima tinde waunde timo. Jiwgi ane mondo ginyombi. Awuono nyiri ng'eny. Kambese ni neno koyombi, dwaro ja nyithindo adek inwang'o anwang'a. Dwaro ja ariyo inwang'o anwang'a. Dwaro ja achiel inwang'o anwang'a. Dwaro ma pod opong' iye inwang'o anwang'a. Dwaro chumbi jiriman mosetamo wang' ng'ato inwang'o anwang'a. Bas. Wauru malo gi koras moro kaendi. Nyasaye nyaka laga. Mago ema Sako It kod Walter Nyabaga.